Jaira Malolwe TV kamora mora maintiere ageno no odiochieng' mari obedo maber akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio adamie thuolo mondo mi oful nu nyinge tich motimo gi kama wuoke e kawadhi mbele kod twaka machalo kamaendi. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo gi kama iwuoke. Erokamano Joyce, kachiel gi jowinjo mag Lolwe TV. An iluonga ni Grace Otieno, an wakili atiyo Kisumu County. Bende atimo programs majiwo rowere okenge mopogore opogore. Erokamano Grace, kaki wacho ni in jalno ero majiwo rowere kata tiego rowere matindo kata youth. Yudo ni e kindegi eki manitiere midhusi mar corona, yudo ni rowere mathoth mago eko mantiere mbalariany, mantiere skunde mag primary kachiel gi mago mane secondary, onge nyathi moro amora madhi e skul e pinywa kaendi mar Kenya. Iparo ni gin achiedh nade kaka mage kata challenges kaka mage masani rowere go eko kalo monego bedni ukonyogi e yo makare? Erokamano Joyce, to mokwongo akawo thuolo mar goni erokamano mar kelo chenro ni. Nikech ka wang'iyo sani e Uganda, wach corona ni ohinyo ji mang'eny. To ko ohinyo joma dongo kende, ohinyo nyaka nyithindo. To nyithindo mohinyo gin kata nyithindo ma jo Kenya kende, en nyithindo ma e piny mangima. Omiyo kawuono ma is an important discussion ma wadwa bedo godo mondo wang'e ni to achiedh nade ma jowa matindo yudo e Uganda sani ka piny dhi mbele. Kanyo waneno ka sirikal olando ni skunde yawo higa manyien. Adieri ka wang'iyo period ma nyithindo ni godo chakre ne wach corona chak bet nyaka sani. En muda mang'ongo. Ma kuonde ma osebet ka wawuothe ka watemo wuoyo gi vijende magwa kata rowere. Wayudo ni gimiwa duoko mopogore opogore and some of the challenges kata midhiero ma gikale. Achiel kuomgi en ni bedo ni sani skul olor. Nyithindo mang'eny nitie udi. Gigo ma gitimo sani en bede ot, chiemo, wuoth, moko konyo jonyuol gi, moko timo programs mopogore opogore. Wan gi jogo ma nigi bahati ma ginyalo timo somo e yore mag computer ma private schools ose organize. Omiyo ka wang'iyo other than koso mar dhi school, wang'e ni rowere wa mang'eny sana madhi school obed jogo mane ni primary school, secondary kata university. Ng'eny gi ohero bete oganda mar joma tindo kata wacho ni youth programs magi jiwore samoro gi wacha achiel ariyo machalo chunygi. To miyo bedo sani ka wuoyo gi rowere mang'eny osewuok oko mowacho ni mondo gibed achiel mondo giwuo gi jonyuol e shida mopogore opogore ma gin godo bedo matek. Emomiyo as peer educators samoro wachiwore wawuok oko mondo wamigi itwa wawinj ni challenges mage magin godo to ere kaka wanyalo konyogi. Mar ariyo wang'e ni restrictive measures kata gigo ma sirikal oseketo ni ji onego bed ni bede udi, ji ok onego bed ni wuotho dhi e towns mamoko. Koro iyudo ni nyithindo moko wach ka nyithindo modak e gweng' to jonyuol odak town, nitiere that gap mar family separation. Ok gidak kanyachiel gi oganda magi. Koro ma osemiyo nyithindo mang'eny moko donje depression, moko odonje e timbe magalagala manyalo hinyo ngimagi. Bende ka wang'iyo another challenge ma nyithindo gi nigodo en exploitation kata jomoko tiyo gi nyithindo gi e yore mopogore opogore. Moro an kaka caregiver kata ng'ano modak gi nyathi, okay, anyalo bet ni ok an janyuol ne mawuon, but en ng'ano madak kode, but koro sani bedo ni ok odhi school. Nyathine ma koro dwa tiyo go na aoro kuonde mopogore opogore kata timo na tije mopogore opogore, to ma bende osemiyo nyithindo mang'eny obedo exploited gi child labor. Iwacho ni nyithindo gi iyudo ni nitiere jonyuol moko ma be sani omiyo nyathi kata maybe nyanya kata kitungu kata lot ni mondo dhi ousne e dhoudi. Ibi paro ni en okang' maber ma jonyuol timo sani kose ok en gima ber ma gitimo? Joyce kodo korka kora kendo ka daher ni owachni ok rach mondo nyathi okony janyuol. But e sama wantiere sani ni koro nyathi dwaro janyuol dwaro nyathini mondo wuoth gi nyanya e dot kata ni mondo wuoth gi kitungu e dot, waketo nyithindo ngima nyithindo gi e kinda kudu ga sundi. Kae ma waseyudo ka nyithindo moko bandi. Kae ma waseyudo ni nyithindo moko bed accused kata omak gi kaka chich ni gikwalo gik moko. Omiyo ka jonyuol ok rach ni mondo nyithindo gi okonyu e achiel ariyo, but oro nyathi ni dwa wuok dunga ka kata nodwa wuok migosi kata manyata nodwa dhi Nyamasaga. Ting'e ni samoro yoro gi wan gi seche monigo beni ji wuoth mon nyathini no wuotho mabor. Adedi samoro iromo sana town kidhi iyudo nyathi moro nyisi ni manyata ouso sabun e town no wuotho gi tiende
mano to dhi mana sa 12 koro in ng'ani nyathi ma nyako ni kata nyathi ma wuoyi matin kodwa wuotho a town kodok kata kuma no dhi useno kodok e odgi gik mang'eny adi manyalo timore ne nyathini omiyo ok waket ngima nyithindo okang' maber ka waoro gi kendgi ni mondo gidhi gitim ang'o giwuothi ka giuso gik moko. To e kindegi manitiere midhusi mar corona iyudo ni cases mag nyithindo matindo kata rowere ma sani nigi iye oidho malo ahinya kaluwore gi data manyocha owuok ka sirikal. Iparo ni ang'o momiyo cases mag rampant teenage pregnancy sani ni malo ahinya? Joyce, en gino malit kendo en gino ma kata jonyuol ibed kata no kijanyuol as a community member en gino malit ka wang'iyo ni oganda mar nyithindo manyiri sani gin gi nyithindo mang'eny wachore no semako ich mang'eny to ma ing'eni en kaka wadak gi nyithindo gi sani skul onge nyithindo manyiri wang'eni makonyoga e okang' mamalo e ute koro nyathini en moro ore moto ore rego samore ni bende wan gi mahitaji opogore mag nyathi manyako natemo goni mbaka ni nitiere kamoro manyocha wadhi ka wadhi wuoyo gi nyithindo moko to gino ma nyithindo manyiri moko netemo nyisowa en ni kaka nyathi manyako mahitaji mara en ang'o adwaro gigo an gi dwaro mopogore opogore samoro adwaro sanitary towels ok anyal yudo jonyuol onge tich jonyuol onge yudo sani nyathini owe lwet nono obro romo gi ng'ato oko kucho ng'ama dichuo kata ng'ama wuoyi mabro nyise ni anyalo konyi e yo mar dwaro nini to bang' mano chudo mare en ang'o magi gik maketo ngima mag nyithindwa e okang' makoro keto gi magi wachako bedo gi high cases of pregnancy to bende yudo ni koso mar dhi school apani oganda wa in most communities kata societies pod wantiere ng'enywa pod nigi paro moro ni nyathi manyako onego bed ni timang'o ni dhi mbele gi somo kata ni kosechopo okang' moro tiwacho ni koro ing'eni wan onge gimoro amora ma wanyalo yudo to wuod ng'ane manye obiro ka gi gari ni nyalo kawo nyarwa ni mondo obed kaka jaode odak go to miwa gimoro matin koro iyudo ni ng'eny nyithindo osedonje early child marriages ioro gi mondo gidhi okendgi at least mondo gitimang'o anyuolo timang'o oyude gimoro moduogo korka korgi koro magi are some of the things mineno ka keto nyithindwa manyiri e yo makoro miyo early teenage pregnancies otimore nade obedo mamalo Joyce, nitie gimoro ma jonyuol ok yiega wacho but kane watimo nondo kata ka watimo research tiyudo ni nitiere ga nyithindo mosechopo okang' mar tiyo gi yedhe kata yien mag komo nyuol yes jonyuol moko wacho ni to mane gimomiyo atemo wacho ni jonyuol pok obedo piny mo wuoyo gi nyithindgi ma giwinjo ni to dwaro mar nyathina en ang'o koro yudo ni nyithindogi gin gisebedo machiegni gi jopuonj ma gisebedo ka gibudho go e skul sani koro duogo dala ok onyal access that medicine ang'o madhi timore owere to kamane kako dhi end up notimang'o nomako ich koro in kaka peer educator iparo ni cases mag increased teenage pregnancies iparo ni ng'ama is to blame nikech yudo ni ka nyithindogi ni e skul gin gi jopuonj ma at least konyogi to sani endi gin e udi gin gi jonyuol iparo ni ng'ama onego bed ni bedo blamed kata iseyo kuom nyithindo matindo mamako iye sani endi mang'eny apani wan duto wan gi jukumu me as a community person in kaka ja community an kaka janyuol ng'ama chielo kaka oganda modak e community wan gi responsibility mar ng'eyo ni nyathi ka nyathi odak maber omiyo ok wanyal mana wacho ni nyithindo gi mablem to be kata nyithindo be nigi kosa nikech nyithindo masani odak e ngima moro ma mondo giwinj gigo ma jonyuol wacho bete nyithindo ketore mane kikundi ni sani kiwuo kata ni iluwo yo moro madhi kata milimani odhiambo kama yudo ka nyithindo wuodo jonyuol ni ne gin gi romo mar somo to gik ma nyithindo gitimo ok gin gigo mochimore koro iyudo ni want to be blamed wan gi kosa jonyuol ng'enywa nyithindo sebet kadhi to gi spend most of the time kata gibedo gi jopuonj e skul e ndalo mang'eny ka giduogo dala ten mana period matin sani koro jonyuol nigi nyithindo iyudo kaka an janyuol to samoro pok en hero mara omiyo kata as much as we blame the parents kata wacho ni jonyuol nigi shida nyaka wang'e on the other side be janyuol owuok odhi manyo moro nyithindo we gi jatich mang'iyo nyithindo gi be ok ng'igi e yo maber alafu ing'eni nitiere kaka upbringing kaka wamiyo nyithindwa dongo ma nyithindo ok omiyo jatich luor omiyo kama magi baba onge
to okawo thuolo no mondo timango wuond jatich owuog odhi timango orom gosiepegi. Koro iyudo ni jonyuol be samoro wawere wadhi tich waduogo kiol ok ing'i nonro ni to nyathini odak e North Canada. Sani koro skunde onge nyaka next year. Kodwacho ni nyithindo dwa loro book nyaka yaw skul. An kaka janyuola kawo jukumu mara ng'i ni to nyathini be olose timetable mosomo go ka. Nyathini en onena TV au kinyi nyaka odhiambo. Ang'o motimo mondo wang'e ni dongo mare bedo e yo makare. Erokamano Grace, atiyudo ni nyithindo gi eki masani nitiere gi iyudo ni bende giyudo giyudo kony makare kata kaka ginyalo dhi osuptal kose nikech wach corona ni koro miyo onge kaka nyathi nyalo dhi osuptal e yo makare mondo miyo oyud kony kata bedo ni opek kata en gi ich mondo kata konyuol to ngimane kaachiel gi mar nyathino obi obed maber. Ma osebedo midhiero mang'ongo. Sana wacha kuonde ma wawuotho nyithindo ma wawuoyogo kata jonyuol be ma wa interview iyudo ni gin gi tabu mang'eny nikech ng'eny joluoro dhi hospital sani. Adier juu sani ng'eni ka dhi kata sani ka wuok na dhi hospital ni nan gi wich bar to dhi opimo yud ni an gi corona. Ibiro wachi ni ng'ama ne in go mokwongo ok en mana in. Koro ibiro luwi. So iyudo ni corona osekelo stigmatization mang'eny momiyo ji oluoro kata access health care services. Omiyo kata nyithinde manyiri miyudo ka gin gi mose mako ich sani mondo giyud ni ginyalo attend clinic at the right time moting pregnancy to term bedo matek. Omiyo magi are some of the challenges ma nyithindo manyiri osebedogo okoka. To koro duto nyithindo ma nyiri ema iketo ga e okang' mambele. Tiyudo ni kata sani eri nyithindo ma nyiri ema nigi iye to gine ma weche gi iwacho mang'eny. Tiyudo ni nyithindo ma yawuoyi gi owe chien. Iparo ni weyo nyithindo ma yawuoyi gi chien ere kaka hinyo gi to ere kaka inyalo kony gi e kinde gi eki. Adi ka wang'iyo ratiro na wacho mokwongo ni an okil akedo ga ne ratiro mag nyithindo. To sana yudo ka waketo ratiro mar nyathi ma nyako mbele ahinya molo mar nyathi ma wuoyi. Gima wakoso ng'eyo en ni nyathi ma wuoyi ni mondo nyathi ma nyako cha obed ng'ama miyo noting'o nyathi nyaka bed ni oriwore kata obed achiel gi nyathi ma wuoyi. Omiyo nyithindo ma wuoyi be ok onego wawe chien. Sani gimbe gin mana gi challenges onego wanyis nyithindo gi ni dag responsible. Ka nyathi ka an sani na mi nyathi ma wuoyi na duogo nyathi no duogo ot okel nyathi ma nyako biro gi nyathine wach ni wuoda ni e form 2 nyathi ma nyako kelo nyathine ka dwa dak godo ni ma nyathi wuodi. Man already is a challenge because raising a child kata mondo joma tindo marowere gi mi nyathi ma ginyuolo ni dak maber biro bedo matek. Mar ariyo iyudo ni nikech koro ka ok mentor the boy child then wadhi bedo gi other challenges machalo kaka medruok mar kuo. Nyathi ma wuoyi nigi gombo mopogore opogore. Nyathi ma nyako cha bodwa no nyiew ni achiel ariyo nikech osebedo gi nyathine. Wabro bedo gi rate mamalo mar kuo ma nyithindo donjore gweng' mondo gikwal gik moko giyud kaka ginyalo konyore. Mar ariyo wan gi cases mag nyithindo ma jowuoyi ko kwa mentor sani and especially gi depression mabiro gi wach corona. Gibro chako tiyo gi yedhe ma mero ji kata ma interfere gi pachgi. Omiyo nyaka wachung kendo wasir nyithindo mawuoyi mondo wang'i ni gimbe gitimo gidak e okang' maber. Mar adek en depression. Kane wachako ni wacho ni nyithiwa masani moko nitie primary school moko secondary moko nyojo university moko poko kalo kata higa 18 to ng'ato maybe ogo orak kamoro orak ni orumo odok e gweng' moro en gi family en gi chandruok mang'eny. Koro iyudo ni most youth some of them osechako sink into depression. Omiyo nyaka wuogo ko mondo wachiwre mondo wane ni watimo nade wakonyo. Erokamano Grace, wakawo yueyo matin kaeto kwaduogo e tielo mar ariyo ibiro nyiswa ni in kaka jalno matiego rowere kata peer educator gin support kaka mage kata jip kaka mane masani endi umiyo rowere mondo mi ngimagi odhi mbele yo makare. Ajera Malulu TV wabiro kawo yueyo matin kaeto wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kod an Joyce Oduor. Kik idhi mabor.
Jaera Malolo TV machiegni kendo okang' mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kod an Joyce Odur. Ka odiochieng' ma kawuono e wawuoyo kod Grace ka thuon wach maduong' ma bende wawuoyo en jiwo rowere e kinde gi eki manitiere tuo mar corona. Grace, ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi, ere kaka wanyalo konyo rowere matindo gi kata in kaka jalno ero ma en peer educator, ere kaka ikonyo rowere matindo mondo mi kik gibed gi paro mang'eny e kinde gi eki ma koro tuo mar corona omiyo skunde okethore mang'eny, skul onge, jomoko bok dhi e tich kata gi achiedh nade mopogore opogore ma gikale bende. Erokamano ne jowinjowa kata jogo maneno program marwa. Gino mokwongo madaher wacho en ni mondo wa support youth magwa kata jogo rowere kata jogo matindo. En chiwo information. Iwacho ga ni information is power, kata chiwo wach mag dongruok manyalo miyo nyithindo gi ok donje risks mopogore opogore. Ka wachiwo information chakore gi guidelines ma government oketo. Kik gibed ni gipusore sama tin oringo dhi kod osiepni oduogo, nikech ing'e ni sama koro ibedo exposed to kuchocho ni iyudo tuo mar corona, kiduogo i expose anyuola mari bro expose the other members of the community. Omiyo wamigi information mar dak mar ratiro. Mar ariyo, information kaka gibedo in their sexual life, in their sexuality. Engagements kind rowere mago gik monego bed ni wadisapprove kata wakwero gi kata watayo gi mondo ging'e risks mabedo associated ka giriwore kaka nyithindo matindo. Other than pregnancy, kata ka ok wachiemo wawuoye, yor mako ich be biro gi tuoche mopogore opogore. Omiyo ngima gi ok bi bedo affected mana gi corona, ok bi bedo affected gi wach ich, to kata tuoche mopogore opogore magi nyalo timore, magi nyalo yudo. Bende oningo bed ni wan kaka jonyuol kata jogo mag oganda wabedo gi constructive discussion, kata wuoyo gi nyithindo gi e yo ma miyo gi yot ma ginyalo access wa kata ginyalo kelo no information ponono ni gin gi shida mora mora. Nonro ma wasetimo yudore ni nyithindo mang'eny ok gin ga thuolo gi jonyuol. Emomiyo yudo ka nyathi ka nigi tabu to neno ni afadhali otimang'o oshare gi osiepne kata jogo modhi go skul kata gidhi ir jopuonje mantiere skul mondo gitimang'o gishare kod information. Omiyo kik wabed abeda jonyuol morida ngima ne nyithindo ma in ga nyathi osebiro follow buti ni to ngume miseywa iger ma nyathi ok nyal nyisi kata ene shida motho, to afadhali oling' otimre nade ohinyre ga ahinya kamano. Mar adek en ni nyithindo bed jogo mohero bede ot. Sani owach ni nyithindo kik wuoth mang'eny. Akeni jogo manoneno news mag nyithindo manomak, rowere manomak Samuel Nakuru kane giwuok ni gidhi go pichni, nikech mano ing'e ni bende koro udhi against the government guidelines madwarore. Mogik en ni wajiw nyithindwa mondo obed jogo manyalo konyowa e family activities. Sani kaka koro nyithindo ok dhi skul, nyithindo oningo bed gi programs magigeni ka chiew tasi machiel ariyo, katieko mata nyalo somo, katieko mata nyalo konyo janyuol e yo makama. To be jonyuol kik kaw disadvantage ni koro nyathi dwa keta kete puodho, puro chakre saa 12 kiny nyaka saa 12 odhiambo. Ma will lead to child exploitation, to mae mabro miyo nyathi nyalo bedo gi paro mar chako donje timbe manjore mondo timang'o oyud kony. To e seche ma uneni ukonyo rowere gendi, bende kata kudo rawera moro ma ponono nigi depression, bende ukawo okang' mar manyo janyuol ne mondo upimne achiel ariyo adek mondo en bende ong'e kaka odak gi nyathine ni e yo makare mondo ngimane odhi mbele e yo makare. Rowere ma wasebedo ka wasewuoyogo kata timo go interview, ng'eny gi oseyie mondo luong jonyuol, but iyudo ka gima timore gi en ni nyathi nyalo nyisi ni mama wacha to kinyise sana to bro go. Koro gimitim in manya thuolo iwuo kode kendi mondi koka ubi uluonga bang'e to ni kik wabede achiel. But amoro nikech jonyuol ma wase approach kata ma wase nyiso ni nyathigi nigi shida achiel or any other problem, gisewuok ga oko ma gikonyowa ma giyie mondo owuo gi nyithindo. Nitiere challenge moro pani kana wago mbaka moro ma nyisi nitie case moro mane watimo man ng'ama donjo ne nyathi en wuon gi min. Koro ing'e ni nyathi ni kaka idwa gole jele idwa duoke kanye, nikech en nyathi mar en wuon gi modonjo ne min gi ema dhi bedo janeno e case. Koro wuon nyathi wacho ni an nyathi na wene sirikal. Akene sirikal nigi udi madongo marom nade madwa ting'o misigo te mag nyithindo e Kenya ka mondo gikan gi.
omiyo wakony nyithindo mondo wane ni watimo wawuok oko ko luongi janyuol kata luongi ka chief ni rawech ni waneno ka nigi tabia moro magalagala kik ibed ng'ano ma bukara buka ni an nyathini ang'e en nyathina mang'eyo ok nyal bed gi shida moro amora kuong ibed piny mondo iwinj kama problem otimore nade owuok moro problem owuok kaluwore gi kaka sani ji odak ngima tek nyathino ne oyudo rabolo kochunge bath ndara kanyo ne okawo chamo nikech owinjo kech chiemo ne onge dala to in kinyisi tuo mani hapana nyathina ng'eyo kaka otimore nade kaka obet bende the other thing ma watiyo gi counselors nitiere counselors ma watiyogo ma next time apani wanyalo chiwo information magi ka giyie mondo ng'ano man gi shida can reach out to them kata nyalo dwaro kony kuomgi. To thothne rowere ma umiyo support mar mental support uyudogi e yo machalo nade kose gibirabira kuma untiere? Okay, nikech program mar peer educators ni wachako kapok corona ochako. To koro sani gi corona mostly wadil gi referrals kata simu. Iyudo no goni simu ni kama nitiere shida, there's a group of youth mantiere nikech ne watiyoga gi nyithindo mowuok different CBOs kata nyithindo mobedo identified from youth program youth organizations. Koro iyudo ni gin gi referrals ni kawuono kimiwa talk bi mondo imiwa twak e yo mar achiel ariyo adek. Koro nikech ji ok nyal rome gala moro mang'eny nyithindo mosebedo identified are referred to us kata kai simu to wawuoyo kodgi to wawinjo ni shida mane mantiere kata kaka wanyalo timore nade wanyalo konyogi e Uganda. Erokamano Grace. Akawadhi kawatieko maybe en advice mane ma inyalo miyo rowere gi e kinde gi manitiere midhusi corona mondo mi gipogre maybe gi timbe mag anjao gachiedh nade mang'eny mag kale maka kod kacha. Erokamano ne oganda wa marowere wamedo mana kwayo ni ubed joma beyo e community une future leaders kata une jodongo mabiro mbele omiyo ngima u pod dwarore e Kenya ka sani omiyo kikupani une ma corona winyu corona onyo joma ng'eny bed joma dongo bed joma middle age everybody is affected omiyo kikibed gi anxiety moro kata kikibed anxious ni koro programs no ningo be na graduate this year to kanyal na wach corona ningo be na dhi class 8 oningo be na tieko primary oningo be na atimo form 4 to okanyal instead wa focus ni to bang corona my period makoro nyithindo kata vijende oningo kaw mondo gi reflect on their lives ni tango madwa timo bang ma and what other plans can I have ponono ni gimoro kaka another pandemic kata ka corona chako duogo how can I manage my life omiyo kigibed giluoro ni how am I going to live because corona is affecting everybody ka gidwa feel disappointed kata ka gidwa feel ni programs gi okethore in one way or another then they will not move forward. Ato be inyalo bedo gi kwayo ne maybe migepe mamoko kokucha minyo inyalo gombo mondo mi owuoge oko mondo o support maybe project mari ma in godo mar tiego kata wuoyo gi rowere matindo e kinde gi manitiere midhusi mar corona. Koro e chenro ani kwayo maduong' ma waseyudo kuom oganda en ni nyithindo manyiri mang'eny are suffering and especially abro chiwo example kaka Kano manyo floods nitiere kata oganda mang'eny pi oseketho ngimagi iyudo ni ng'eny jodar koro gin gi shida mang'eny ok gin mana gi shida mar corona gin gi shida mar floods chiemo onge yuto onge and all that koro kwayo maduong' mane wayudo kuom nyithiwa manyiri en ni ng'eny gidwaro ni mondo gibed supported gi sanitary towels emomiyo kawuono wabro kwayo oganda ng'ata manyalo chiwore kata manyalo support actually drop a pad for a girl child mondo owuogoko omiwa kony ok wadwar kony in terms of pesa but inyiew kata ken one packet of sanitary towel to wabro chiwo number we can organize mondo wakaw so that wakony nyithiwa manyiri man gidwaro oko. Maybe inyalo chiwo namba ma ng'ato nyalo goyo mondo oyudi kata mondo oyud kuma nyalo drop sanitary towel ne nyathi manyako. Koro namba minyalo yuda en 0725 17 2326 no kendo 0725 17 2326 erokamano. Ajera Malolo TV mana kaka isewinjo kowuok kuom Grace ma bende en okil to bende en peer educator e manieri mar Kisumu. En jukumu mar kila ng'ato mar neno ni rowere matindo magoeko manitiere mbalariany kaachiel kod skunde mag secondary god primary orit e yo makare e kinde gi manitiere midhusi corona mondo ka piny oduogo makare mondo nyithindo duto odhi mbele kod ngimagi e yo makare. Gikanye mochopo giko mar chenro mar duond mine ma bende ne waiko
ni Lolwe TV otieno makawuono. Ibed kod otieno maber, oriti masani nyaka kendo warome chenro machielo makelo ni chenro ni en Joyce Oduor. Erokamano.